Ane mago motende gi weche mag mulo chike kata katiba mar piny Kenya. Kweth moro mong'ere kaka Leta Usawa Kenya koro ni omuoch kod dwaro mar loko chike ma pachoka ka gidwaro ni lemo mar jatend piny oluorre e dhoudi duto ma pachoka kendo jatend piny oti mana higni 5 kende. Kokalo e oboke margi Leta Usawa Kenya oyango kidienje mag chike ma gigeto kod lokruok ma kamano ma gikoni biro kelo ber ne jopiny. In order to amend the Constitution of Kenya 2010, the 4 sequential steps as pronounced by the 2 superior courts below are not necessary. Dweche 8 nyaka ne doho mamalo mogik wito oko dwaro mar loko pend chike ma thur ka kokalo e lipot mar BBI. Kweth moro ma idendo ni Leta Usawa Kenya koro wuok ka giwacho ni mondo piny Kenya ochop lek mage mag dongruok, pend chike ma thur ka nyaka loki. Kokalo e oboke mochwo kogno kod jotend Leta Usawa Kenya Magare Gikenyi kod Milton Nyakundi, kwethno ndiko ne duol ma ochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC ka gidwaro mondo migi thuolo mar chako choko sei kowuok kuom oganda mar loko chike kaluwore kod kidieny mar 257 mar pend chike ma thur ka. Ei obokegino giyango gik ma gikoni kopo ni oloki to konde duto mag piny Kenya biro bedo kod dongruok marom kendo monywando ogendini duto ma pacho ka. Kaluwore kod ng'ur ma piny piny ma osebedo ewi kwan mag dhoudi mawilore e kom mamalo mar telo ma pacho ka ma en kom jatend piny Kenya. Kweth mar Leta Usawa Kenya koro dwaro mondo olok chike mabiro keto chik manyien mar neno ni komno oluorore e kind dhoudi duto ma pacho ka. Gidwaro bende ni kopogore kod ombulu mowuok kuom jopiny, nitie jogo ombulu mamoko moyiedhi ma ochung' ne gwenge 47 ma gin counties ma pacho ka mayango jaloch e kom jatend piny ma idendo ni electoral colleges kaka timore e piny mar Amerika. Leta Usawa Kenya ombulu mar yiero jatend piny Kenya otim odiechieng' mopogore kod ombulu mag yiero jotelo e kombe mamoko ma thur ka. Kwethno dwaro ni mondo tim lokruok mabiro neno ni jatend piny Kenya otiyo mana kuom higni 5 kende kasto weyo ne ng'at machielo. Gidwaro bende mondo kinde ma iwinjo e ng'ur ewi dwoko mar ombuch jatend piny medi kowuok ndalo 14 nyaka ndalo 30 kaka yo mar chiwo thuolo ne doho nono makare neno mopedhi e nyimgi ewi dwoko mar ombulu mar jatend piny kendo bende ket maler kaka doho owinjore owinj buche motenore kod yiero kochakore e doho matindo nyaka e doho mamalo mogik. Kopogore kod kom jatend piny, kweth mar Leta Usawa Kenya bende dwaro mondo olok chike kendo kel chik manyien mabiro neno ni ochuog kom mar Prime Minister, jolupne kod jatend kweth maketo piny owacho tesre. Gidwaro bende mondo olok kidieny mar 83 mar chike mayango kaka indiko jogo ombulu e pend chik masani. Ewi omenda mag dongruok, kwethno dwaro mondo med omenda madhi ne piny owacho mag counties kowuok atamalo 10 mag jotend migepe kod jogoro mongirore kod jogoro mongirore chenro mag loko chike medo ywayo kidienje mopogore opogore e pacho ka ka gikoni mano e yo ma jo-Kenya nyalo biro chopo godo lekgi mapok ochopo nyaka ne piny Kenya yud loch higni 59 mokalo. George Bati.